Nakoro mga jong kamora mora mintiere machiegni ma en chenro mar poko pogore chenro mikelo ni kod an Sharon ng'aw chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Okinyi makawuono ang'eni samoro penjo ni en pok mane ma bende adwaro keloni. Okinyi makawuono halimo chiro mong'ere kaka Mwariro mantiere kar chung' od bura ma Starehe. Kama bende adhi bedo kalimo miyo ma bende osebedo katimo pok e gwenge makama. Chiro makama nitiere Mwandu ma Loso ka otiyo kod Ford ang'eni dholuo ma bende waluonge godo en ni Anyuongi. Nitiere mwandu mopogore opogore ma bende osebedo ka oloso gi Anyuongi. Mane kit pok ma bende adwaro keloni okinyi makawuono. Oloso mwandu mopogore opogore gi Anyuongi. Obiro bedo konyiso ni pok makama nochako karang'o, omiyo arwaki mar mondo mi bed kodwa nyaka giko mar chenro makama machiegni. Walimi ka okinyi makawuono mar mondo mwane kit pok ma bende timo. Nakwaro mga jonga sichope duka ka mano mar poro wach gi jal ma bende osebedo ka loso mwandu mopogore opogore gi lwedo. Arwaki ni machiegni ma chenro mar pok opogore. Kwa chako ne nyikwaro mga juang, ichaki gi nyingi nyakani. An nyinga Margaret Atieno, an nyaka Sipol Kabondo, sani adak Nairobi ka. To Margaret bore Nairobi kitimo? Nairobi ka atiyo tich lwedo mar chwecho. Achwecho gi gik ma iluongo ni hyacinth, ni natural. Gik ma natural kaka hyacinth, orchid, raffia grass, achwecho gi gik mopogore opogore. Ngeni motelo ka nochako karam na chenro makama, nokiango ne karam na nyikwara mga juang. Na nyiso gini chiro ni Mwariro. Stall number inadi. Samoro ne nyikwara mga juang mar dibed nonge chiro ni. Antiere kamiluongo ni Mwariro Market, en City Market. Yo madhi Kariako. Dukana en B112 first floor. Ingeni chenro mar pok opogore ka wadwaro ng'eyo ja ohala gi pok ma entiere godo. Samoro Margaret sigande ka ni chal nade. Pok ma kama ni chako karang'. An ahero chwecho chakre chon. Koro nitiere ndalo moro Kisumu kucha ne imanyo youth mondo bed trend e yore mek loso gik moko gi lwedo sana sana. Ne gimanyo yo ma gigol godo Ford e nam. Kanyo mane oyudwa ema ne wachokore mane wabedo trained. Koro kane wasebedo trained for dweche 6 kamae, ma omiwa certificate, to wach ni koro kila ng'ato nyalo chako mare, koro nyalo manyo, ibedo kaka entrepreneur. Gima duong' momiyo ne watimo ma, ne imanyo yo ma mondo gol godo Ford e Lake Victoria. Nikech osebedo kochando jonam, jolupo, koro nwamanyo yo mwanyalo gole godo, to okonyowa bende e ngimawa. Ni nen karang'o? Maendi ne 2015. Ne wabedo sponsored mar dweche 6. Mane wasomo ma wapuonjore tij lwedo, ne nitiere joma ne puonjowa chwecho, joma ne osebedo ka chwecho ga. Koro en tich mane ging'eyo. Koro ne gipuonjowa kamano mos nyaka koro wang'eyo kila ng'ato wuok kong'eyo tich mar lwedo ni malong'o. Margaret iseleronwa wuodhi kaka nobedo chakre ne chak chiwni tiegruok kuntiere kaunti ma Kisumu, sani ntiere gi Stondi. Nobedo nade? An tijni ing'eni kaka koro nasebedo gi hero mar chwecho, najatimega kata e ot. Achwecha gik moko anyalo ga manyo kaka yudo Ford ni, achwecha takete ot, achwecha takete ot. Koro chieng' moro achiel nawinjo ka jajimo wacho ni chaka. Koro wacho ni yawa tijani ahere, tadwa chake nade? Abiro Kariako. Koro Kariako ka ing'eni gik ma joma ng'eny timo gik moko gi lwetgi. Koro apenja, yudo ka aromo gi mine mabeyo ma nyalo miyo ng'ato advice, inyalo chako kama, inyalo timo kama, biya wariure, kik iluor, biya wuoyo no bro konyi. Koro nachako abiro Mwariro kae, achako gi papa oko kachicha. Kanyo mtiere kwa mine mabiro gamo, maya ukambani gi chondo, kanyo manakete. Koro wacho ni, girani, aneno kodhi maber, ochako push, odhi maber. Koro adisai ni, we adonjane i chiro ka, monda wuo gi jotelo mek chiro, mondo kanyalo yudo stall, tachaka keta gigena matin, mondo adhi mbele gi tijani. Mano last year. To wuotho osebedo nade Margaret e kit ohala pok ma intiere godo? Wuotho osebedo kidam, lakini wagone Nyasaye erokamano nikech aneno kaka nachako opogore gi kaka an sani. Sani anyalo yudo orders, atimo ne ng'ato to kawo kamano. Bende mwandu mopogore opogore mana kaka nwasebedo kwa neno gi nyikwaro mga jong bende biro bedo ka ng'iyo gi tipo mopogore opogore ma bende biro bedo kwa nyiso gi. Materials mitiyo godo go tigolo kanye? An aloso gik mopogore opogore. Aloso kikepni, aloso boxes,
organizers, aloso lampshades, achwecho gik mopogore opogore kaka ma achweyo gi tuoro. Maendi en tich madhi mbele, achweyo gi tuoro. Nitiere organizers kaka mae, achweyo gi hyacinth, magi gin key holders machweyo gi hyacinth. Anyalo chweyo nyaka sofa sets. Anyalo chweyo coffee table, anyalo chweyo stools, anyalo chweyo gik mopogore opogore. To en mana ni atiyo gi natural materials. Hyacinth, atiyo gi ford, atiyo go thith, atiyo gi raffia grass. To raffia grass ni waonge kode Kenya ka, in wagole Uganda. Bende Margaret iloso ahinya kotenore kod Ford. Ford wang'e ni duto te wuok e nam. Akia ni Ford mar mondo michop Nairobi kaidi. Igolo gi kanye? Ford waonge go Nairobi kai, koro chuna nyaka gol from Kisumu. Kisumu kanyo nitiere mine moko magin kaka gin gi riwruok women group e dho nam kachacha. Koro mine gi nitiere joma golo ne gi Ford e pi. Asto gimoyo, gitimo processing, mine gi chweyo, karo ana nyiewo tol mosechweno. Kani lero nwa poko ma intiere godo, niwacho ni mondo mabendi tiyo godo, moko kuom gitiyo gi frames. Akia ni frames tigolo kanye, nikech aneno ka gin mag chuma. Ok tem ichweyo gi frame. Moko nitiere ma wacho kaka koro, awach ni kaka kikapu kaka mae, watiyo gi frame mar bao, waketo bao tichwe, kisetieko chweyo, tigolo to bet kikapu. Nitiere moko bende ma antiere gi ng'at moro Jua Kali kae ma wang'o naga frames. Ok ji te manyalo wang'o frames matindo tindo, gichando ji mang'eny. Koro nitiere ng'at achiel ma ja wang'o naga frame, kadwaro boxes, anyise owang'ona, adhi akawo tachweyo kamano kamano. E chiro mwariro ka kanwa biero nikech intiere gorofa mokwongo, mano first floor. Nonno ka gima mwandu ma bende intiere godo, bende no ka jomoko bende loso, akia ni pogruok ni kanye, samoro nyalo nyisowa piem chal nade chiro kae. Gik mwaloso ka gi adieri competition to nitiere. Ji nigi gik mopogore opogore. Koro danga awach ni an gi advantage matin nikech ji mang'eny pod ok chwech gi Ford e chiro ni. Ane mang'eny nya chwecho gi Ford ni. Taneno ka gik machweyo ji ohero sana. Iwacho ni iloso gi Ford ok obede chiro ni ahinya. Kendo ang'o maketi ong'ala manyime chiro ka? Gima keta bede ong'ala manyime sana, danga wach ni en mana Ford ni. Tiyo gi Ford kaka raw material maloso godo gigenagi, products gagi. Koro ji neno ka en gimoro ma unique sana. Onge ng'at ma believe ni Ford nyalo chweyo gimoro ma en gimoro malong'o ma durable mati. Koro an kaka nabiro ka adieri ji mang'eny biro to ng'iyo ni Margaret, what are you doing? Itimo ang'o? Titimo e gang'o? Titime nade? Koro neno ka ji luongore, ji biro mos mondo ging'e gima timo. Ohala kohala nitiere gi achiedh nade gi ber. Tien geno mara ni ber osebedo mang'eny, emomiyo ni pod intiere ohala ni. Dong wacha gi ber miseneno bang'e, ibiro bedo kinyiso achiedh nade. Ber maseyudo, awach ni en sustainable. Anyalo yudo kaka anyalo yudo pesana moro matin, machulo godo, chulo nego nyithindo school fees. Anyalo yudo pesana moro matin, ka customer dwaro gimoro, anyalo manage malosne ma deliver. Koro osebedo kokonya. Achiedh nade en challenge en ni samoro imiyo welder jaweng'o. Customer ni garaka sana, imiye gimoro no wang'i. Iyudo ka ok owang'e ama owang'e marach, koro iyudo ka ibedo disappointed seche moko ok inyal deliver on time. To bende ro products adwaro mar mondo mi walose nikech chutho products mitiyo godo kramna mondo mitiyo godo gin kaka Ford. To Ford kaka nesate ni ugole nam. Nengo gi chal nade compare kipimo kinde machon cha kano chako tiegruok gi sani ma koro nitiere ohala ni. Nengo gi idho. Iyudo ka samoro idwaro Ford. Joka ka iyudo ka samoro nyocha oseketo gi beyo idho malo matin to pok ginyisi. Koro kidhi omo ni tiyudo ka nitiere beyo idho. Samoro nitiere delay. Idhi kuchocho iyudo ka jomoko be oseketo order mbele ni ne dwaro. Bedo ni jomatin machwe. Koro nyaka iriti. Koro miyo customers wa be bedo ka rito gik moko. Mar ariyo en kaka raffia ni ma Uganda. Samoro iyudo ka pok achako ome kocha direct. Nitie mana ng'ama kelo naga kae. Samoro delay kelo to customer dwaro gimoro haraka. Niso ni itiyo nyaka gi lum moro ni raffia mawuok e piny Uganda. Ere kaka ning'eyo tiyo gi raffia? Kisebedo ng'ama ohero tij timo gimoro gi lwete, koro ineno ka iwacho ni ng'ato kelo ni gik ji ema koro customers ema kelo gik mopogore opogore. Margaret, adwa ni chwena lampshade ni, adwa ni wati gi raffia gi sisal. Koro wacho ni yawa, gini ang' natim nang'o? Atemo dichiel diriyo, kotama mar adek ayudo ka
ayudo line ma customer bi maher kaka chweyo. Bende kopogre gi mano, nitiere gini ero mong'ere gi dho ngere kaka marketing. In kaka Margaret, mar mondo mi bed ka en mar ywayo customers, donge. Lakini marketing itimo nadi, uso yo machal nade? Marketing be mostly ok adonje online ahinya. Awacho ni gina referrals. Kiloso ne ng'ato gimoro maber, odhi oko kanyo endo nikech ng'enyne auso ne joma use curio shops, joma dhi e Masai markets gie, kamano joma use gift shop. Koro ng'ato dhi to penye ni gini igolo kanyo, iyudo ka gima chweyono ne unique sana. Koro kochopo godo kachacha, wacho ni there's a lady machweyo gigie kama stall number kama timiye namba apo ka ng'ato gochona to biro nyaka kae talosone. Thoth oganda Margaret jatiyo gi mbui. Aken nang'o menin pok idwaro tiyo gi mbui? Mane my next project koro. Adwa ni mondo ayaw page an be mondo abed e mbui mondo amed timo more marketing. To bende sani ing'e ni piny bende olony, to bende en gino mara ni bende in bende dhi gi lony mar piny. Iwacho ni modern ways. Yes. Emomiyo aneno ka mwandu mopogore bende iloso. Aken lony manyasani diwachi ang'o gi kit mwandu ma bende uloso? Koluwore kod lony manyasani, seche mang'eny ka an ga free, adhi e YouTube, ang'iyo gima jowetena mamoko timo joma timo tich gi lwedo, joma chwecho gi. Ang'iyo ni ng'ani ang'o moloso manyien modonje market. Kamano. Koro awacho ni online be konya ahinya. Kaka jal manotiegi, masani koro iyudo yuto mari gi tiegruok mana ochiwni. Akeni bende sido thuolo mar tiego ng'ato, mondo mar ng'eyo kit tich mitimo. Samoro ne jogo eko mabende diher tiegruok. Akeni wen wach mane madinyisgi, kitiego gi nono koso hoyo? Pok tachako chiwo tiegruok, lakini aneno kaka ji mang'eny biro, nitiere joma biro madwaroga mondo apuonjgi. Koro mano be an godo e program na, ni kayudo resources maber, tachak train youths gi mine maonge gik matimo, mondo mi wakonyre tijni. Koro wachopo e nengo, nikech ang'e ni sani koro samoro oganda penjo to Sharon penj mani nengo en pesa adi? Geno mara ni uso retail gi wholesale, nyisgi na mwandu mintiere godo nengo mage. Gik moko auso gi bei mopogre. Awach ni kaka mae, serviette box ni, auso 1,150. Mano bei mar retail. To mano olosgi? Ma olosgi hyacinth fine rose, usi matindo mek hyacinth. Awati ma be en kaka chondo, be wachweyo gi hyacinth. Koro na akiko hyacinth gi sisal. Koro mosti watiyo kode gi sisal. Maendi ka waseketo ne bade, maendi auso 1,500 be. Mae organizer bende, ochwe gi hyacinth, lilo. Ma auso 200,000. Magi key holders be, design mar Africa, be waloso gi hyacinth. An gi gik machalo kaka boxes, kaka ma en organizer, man nyaka gi wiye. Maendi complete kamae, auso 2,500 ne jauso. Mano ne joma waro, koso ne ng'ato achiel? Ne joma waro. To jo retail, joma ka achiel? Joma ka achiel maendi auso 3,000. Ka en gi wiye kamae. Konge gi wiye, ta auso 2,500. To kinde migo nengo, mana ka nisenyiso nengo mwandu mopogore. Kigo nengo, en ang'o ming'iyo? Kago nengo tang'iyo, actually aketo pesa te malose godo. Chakre production mar ja welding, wire, pesa manyiewo godo hyacinth niendi, to gi lebana, kasta keto profit matin tu e wiye. Motelo ka duki chien Margaret, niwacho ni mara mondo mi chako ohala mintiere godo, kaluwore kod pok manintiere godo mando bende osepuonji. Ni chaka. Ne mine wetegi maneno chenro kiny makawuono. Jip mane madimege? Ne mine wetena ma pod obet e ot, ka ing'eyo gimoro, ing'e kata chwecho. An gadier ni Nyasaye kane chweyo e piny ka, ng'ato ka ng'ato nochweyo gi pokne. Ng'ato ka ng'ato nitiere gimonyalo timo gi lwete. Koro ka in e ot kanyo, ing'eyo gimoro minyalo timo gi lweti. Wuog oko, manya kaka inyalo wuok ijiwri gi joweteni mondo mi chaka. Kik iluor. Ambi ng'e nabet e ot, to nawinjo chenro manojiwa momiyo nachako mawuok e ot makoro sani an kuma ntiere ni. To sani, ma joneno magwa oseneno mwandu ma iloso, to mionge mbui ni, akeni yudi nade? Pod mana ne mine ma pod obet e ot go. Ng'ama nena mantiere around kae, inyalo biro Mwariro market, first floor, B112. Ibiro yuda mondo wawuok, inyalo gombo mondo ing'e chweyo gik machweyo gi endi, an ready mar puonjo ng'ama dwaro ng'eyo. Nikech mwandu mintiere godo, thothne aneno kolosgi gi othith. Moko bende mana kaka nisewacho ni nitiere lum makende molosgi godo. Maka ponono ni ng'ato nyiewo mwandu gi, ere kaka onyalo ritogi?
ng'ama nyiewo kinyiewo storage box gima nyaka wang'e ni maendi en gima natural. Wadhi ka wasetieke to wawire adieri wawire clear vanish. Mano kik mi ng'ato advantage mar kete pi. Hyacinth ok winjre gi pi. Kipo ni inyiewe pi odhinie kete chieng' mondo tuo. Kotuo to en sawa. Kibude pi to mani kethe. Nikech waseneno mwandu mopogore opogore ma bende iloso moko aneno kolos gi lony manyasani. Ideas igolo kanye paro mar loso mwandu gi igolo kanye. Nitiere moko mapare wiya, nitiere moko magole online maneno to a modify. Ng'eny ideas manyien wayudo e mbui. To be an bende ka nabedo trained awachni product designing. Koro inyalo bedo piny inyalo wacho ni yawa adwa loso lamp stand. Lamp stand ani adwa lose nang'o? Iparo kaka inyalo lose. Inyalo kata kaka flamingo chung cha. Ontie kaka onyalo chung mobed ni lamp stand miketne lamp shade e dhoge kanyo. Dong mano dhi bedo something unique. Ma be idea mane an godo koro namiyo manager pod tinsmith welding. Emana miyo idea no moloso na gima chal kamae. Ma en kaka decoration en winyo. Koro en winyo mar decoration inyalo ket kata ofisi kachacha inyalo ket e wi mesa kamano. En mar decoration. Koro mae waloso storage box kata atni organizer gima wapange gik moko e ot. Jomoko pange books. Process mar lose en ni amiyo welding measurements. Kipimo madwaro. Okonyalo losa kaka nikech customers be dwaro gi kipimo mopogore opogore. Kosewang'o na frame ni anakawe achweyo gi Ford Anyuongi. Koro process mar chwecho en gima dhi step by step. En gima ichweyo step by step kan tiere kamarach kamano inyalo ng'ado asti chomo tol ni wachomo kama. Chala ng'ama mino tol. Okotek. Nyakorum achiel nyalo kawi odiochieng' achiel kichwecho. Achiel inyalo chweyo odiochieng' achiel. Sorry. En kamano ma obed box. Koro kosebedo box obedo gima complete koro. Inyalo kane gigeni, inyalo kane books, gik moko kere ot. Tima process step by step. Ka wasetieko to bedo gima koro chalo kama. Kaka mae koro en moserumo. Mae final product ma waloso gi Ford gi waya kaka frame. En gima otegno kabisa manyalo odak aming'a gini okethre piyo. Joma osenyiewe ira aseyudo duoko maber ni konyogi kendo kisenyiewe dichiel en gima dak ok orum piyo ok okethre piyo. Pi kik dhi e product ni ka isenyiewe idhi kode ot kik ibude pi. To ka dipo ni pi odhiye en gima imoye chieng' kosetuo to en sawa. Kendo machielo kaka wanyalo protect mondo odag aming'a en ni wawire gi clear vanish. Ji ohere kaka en natural no. Koro gima wanyalo mede en mana vanishing mondo odag aming'a. Wach ni ji adi mobedo involved. Ji adi moriwore mar mondo mwandu obed kaka entiere. Wanyalo bedo ji 5 molose mobedo complete kaka koro en complete storage box. Wan gi jagol Fodenam, wan gi mentol, wan gi welding, usna waya. Anyalo wacho ni wan karibu ji 5 mondo process ni obed complete. Kaka mae en lampshade mantiere e process mar chweyo. Koro mae nanyiewo waya, amiyo welding olosona, anyiewo sisal mandi achweyo gi sisal. Koro koro aendelea gi chweye mondo mi obed final product. Kaka manyalo kawi odiochieng' achiel mondo ichwe mondo rum. Kan gi oda Nairobi kae pod onge joma ng'eny mong'e chweyo. Koro nitiere jogena moko Kisumu kucha ma kan gi oda anyalo pogonegi, anyalo loso frames gikawo hyacinth gikocha to gichweyo na kasto giketo na mtoka biro nyaka koni. Kaka my complete product, my complete. Mine abro tiyo kaka chwe kanie kaka chwe kabe. Mbui antiere as personal lakini kaka business. Ani luonga ni Margaret Atieno e Facebook iboyuda, e TikTok iboyuda. Ng'eyo be antiere anyalo wacho namba na 0723 68
3332. Danga wach ni wachweyo gik moko gi designs mopogore opogore. Ka wadonje e lampshade anyalo chweyo design na kata customer nyalo biro gi design ne to nyisa ni Margaret adwaro ni mara obedi kama chwena kama adani chwena gi material chwechna gi sisal chwechna gi hyacinth chwechna gi rope stall kata usi. Koro kaka mae en lampshade matin mar wall iluongo ni wall bracket ma chwe gi raffia. Mae en lampshade mar ceiling board. Mae achwe gi usi macrame. Kaka mae ndi achweyo gi tworo mae ndi different design machweyo gi tworo ma pod en process poko rumo. Mae be pod achweyo gi macrame embe en mar wall. Mbikete wall. Embe ochala gi usi ni lakini koro according to kaka customer dwaro iro ni customer ni ne dwaro mare ni ochwe gi usi matin. Ka customer dwaro usi maduong' be pod watia godo. Endi nyalo ti godo sitting room, inyalo ti godo dining, inyalo ti godo kuonde mopogre rooms kuonde mopogre opogre. Sana e sitting room kama wadware light mang'eny. Hotel sana wachwe ne gi madongo kaka ma indi pod nyalo tiyo nyaka hotel. Lakini pontere joma biro gi measurement maduong' odwaro maduong' ani kaka koro kata me nyalo wacho ni en osera lakini en lampshade magi mek hotel mek high roofs gidwaro lampshades madongo to mago to bechgi ringo nade? Madongo koni ng'eni nyaka beche bed malo matin nikech okawo material mang'eny okawo sa mang'eny mar lose. Onyalo bedo matin kamae tiyudo ni chwe en complicated koro pod odhi bedo abeda gi bei moro mamalo matin. Koro wan wachweyo kaluwore gi ni okawo material marom nade, okawo time ni marom nade, okawo process marom nade mar lose. Mano bende determine the price. Wach machielo mabende nokilose ni uloso nyaka gige mago mag mikete pesa e hotel koso? Magi maendi en kaka organizer ma inyalo tiyo kode sana e hotels kata maendi en menu holder ma en sample mar bill holder itiyo kode e hotels sana. Aya mae en sample mar menu holder embe itiyo kode e hotel sana. Margaret, kotieko chenro mar pogore wach ni mogik kaluwore kod tij lwedo dibeda. Wach mogik da wach ni tij lwedo ber. Tij lwedo chulo kendo kikwa underrate tij lwedo. Ka inyalo tiyo tij lwetino inyalo yudo capital maber, inyalo bedo gi products mang'eny, inyalo timo marketing maber, tinyalo dhi mabor sana. Margaret Oguniero kamana inya kuom nyiso kit pok mabende intiere godo kinyi makawuono. Ne nyikoro mgajuanga en geno mara ni chenro mar poko pogore kinyi makawuono mi puonja chela adek mabende inyalo kawo mana ka Margaret nosewacho chaka nikech chakono nyalo teri mabor mana ka nyisi moko kuom mwandu mabende Margaret nosenyisi motelo ni entiere godo ineno kanyo nitiere key holder ka nitiere ginero mong'ere gi dho ngere kaka coaster ma samoro kimadho nya juice ni kata mana chai ni moro okombe ikete wiye bang'e ero ineno kanyo serviette holder makama ineno kanyo koloso gi inyalo kete chumbi ka jomero pili inyalo keto mari kanye kinde mamoko nitiere mwandu mathoth mabende oloso ineno kanyo ne jok matiyo hotel magi mikete menu jamoko bet neno ka samoro kete pesa e kinde mamoko mwandu nitiere kama opogore mabende Margaret loso namba ne mar ong'we yamo nosemiu mar mondo mi tudre kode mar mondo mi los ni mwandu ponono ni dware wholesale kata retail unyalo loso ni koka mano gi kanyo bende makelo we giko mar chenro mar pogore kinyi makawuono chenro mana kelo ni kantiere chiro mong'ere kaka Mwariro mantiere kar ching'or bura mastarehe bure Nairobi. Oritur masani warar kendo juma mabiro chenro mitiyo kod an Sharon Ng'ao. Oritur masani.